Nyikwa Ramogi kamano kuom keto Ramogi TV ka endi makidieny maro mar ariyo mar chenro mar duol mwagoye mbaka gi jolony weche siasa gi kuonde mopogore opogore bende. Kawuono wan gi jaduong' Boaz Waruku men jalony weche mag telo. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi jatelo. Erokamano ahinya Trevor kuom luonga. Kachop kiny to jatend piny Kenya William Ruto koro nigi higa achiel e wang'e. To osetiyo nade un kaka jolony weche mag telo? Erokamano Trevor. Actually ngeni cha swearing in mare cha notim tich ariyo mar ariyo dwe mar 9 higa 2022. Matiende ni kawuono actually ka odiochieng' norumo makiny koro en ceremony monyalo koni koro atieko higa achiel. To ngeni kidwa ni mondo mi wang'e ni to en ang'o mosetim. Onego bed ni kwachako to wawacho ni kuom higni 5 mar presidency 1 year en atamalo 20. Mano osedhi. Matiende ni ka in ng'at manigi yien mochopo koro rerucha. Ing'eni ka mano 1/5 yani atamalo 20 iseng'ade osedok chien makopo ni onge gima osetime 20 no. Ting'eni koro ina gi tabu nikech samoro dipo ka kare odhi obedo magalagala. But kidwa ni mondo mi ing'e ni to en ang'o mosetimore. Nyaka ing'iye kichako gi paro mane en go wuon oketo e mbele jopiny nodwa timo. Ineno ka mokwongo nitie gik kanowacho nodwa timo kuom higni kuom ndalo 100. Kato ka koro chiegni sana to bo wacho ni ka keta muma piny ni to bech mogo odok piny. Ka keta muma piny ni to ntiere gik kanowacho ni mondo ni dhi timo. Achiel kuom gik ineno kanowacho no dhi timo kendo mano to timo en judges moko mane oseyier gi Judicial Service Commission. Judicial Service Commission en agency ma yiero kata mapuodho jok motegno akinde mosesomo mosetiegore man gi uwezo ma nyalo bedo judges. To kiwango cha kapok Uhuru wuok na giketo list moro to Uhuru nokoni nitie judges moko kanyo mane en go gi to. Omiyo kanitimo appointment to mago nowe oko. But ineno kamano ka Ruto nodonjo to en nodhi okawo mago mondo mi omiyo gi swearing in otim. But ing'iyo ni to kaka nochake no kadina bed ni ochake to maintain ni judiciary no mondo mi okony kendo mi teko mondo mi odhi mbele dino bedo maber zaidi. The problem en ni neno ka kochako kamano mokwongo yudo ka judiciary fund yani pesa agulu moro mar doho mar the judiciary fund cha macha nose kete chakre dwe mar 7. Koro oyudo kamano nitie to nokoni odhi kete pesa. Mar ariyo nokono dhi keto judges gi. Tineno ka noketo ni okodwa ni mondo mi interfere gi judges go kata matin. But bang'e ne tineno ka kechwa dwaro summarize gi piyo. Inyalo neno ka ntiere judges moko manyicho handle cases moko ma apani odhi kode magalagala. Kaka Mugure Thande manyicha ntiere ene manyicha opedh mbele ne chik moro manyicho kel mar finance law, finance act. Tineno ka ne kao ni koro reshuffling or transfers. Ineno ka okawe mutere mano Malindi. Koro ing'eni jopiny to adieri ing'eni kata na professionals mantiere sector no be wacho ni ang'o motimore ka. In other words jichako neno ni bentiere independence adieri koso maendi en a penalty. Mar ariyo bende mana kapok olawo tuo kata kapok ndalo kalo mang'eny. Ineno ka jok mane oket ni mondo nikech omiye thuolo mondo mi oyier sirikande cabinet king'iyo gi pend chik cabinet onego bed ni yiero cabinet 22. Tineno ka omiye thuolo no yes
to yiero cabinet mok 22 yiero mokalo kanyo ma moko to miyo designation bende mopogore opogore but yiero moketo moro miluongo ni prime cabinet secretary mano onge chik moro amora nyaka kawuono koro kama ikori penjori ni to a rule of law index ere kaka iyiero position maonge kar chik no tugo lemo maonge kar chik to koro ikete kama maonge kar chik but adwa duogo ni kama joge mobendo chako yiero gi ngeni king'iyo wach mane owacho mane okachamo muma mimiye pala ni koro ine ma koro idwa telo nokone obro bedo guided gi the constitution no obro bedo a president ma luwo chik kendo dwani mondo institutions oti mondo kik interference moro bedi tineno ka mokwongo to jok ma oketo e list go gin jok ma tone nitie kuom gi mang'eny moko na nigi cases e court moko na ntiere gi weche magalagala momako gi tineno ka achiel ochak lwer ywe gi oko neno ni ng'ane kaka Aisha Jumwa mane nigi case mar nek ogol case ineno ko gol ne mano mane ntiere bende gi cases mag ufisadi mar mibadhi ineno ka eko ni ne deputy nyaka jalup ne wuon be nyaka jalup ne modwokne gi pesa gi odwokne gi pesa gi koro kanyo ka to director mar public prosecution ndalo no Nordin Haji wacho ni nochune mondo me oter cases go e court koro sani kicho neno kantire thuolo freedom koro biro ne koro golo cases go koro ing'eni kanyo kaka ng'ama